Ramogi kumara mara maintian gigeno ni thuolo mari ni kare gesani kenda rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien ma kage kacha kokale Ramogi TV kama bende waluomo ni mago mosetimore chakre ne piny nyaka gesani. Nyinga en George Bati machiegni tenda azimio la Umoja One Kenya Alliance obwogo mar jwango twak kindgi kod Kenya Kwanza. Jodito mag azimio lero ni twak makamano iye pek ma ok nyal time mana e od bura kende. Lalruok mondo mi onywak jotelo mamoko ma ok jod bura bende en wach ma jo azimio koni dwarore. Kendo uloso gi jofwambo odhiambo ma kawuono, jadito mar azimio Kalonzo Musyoka owacho ni kwetha mar Kenya Kwanza ok ne oluongo twak kod chuny maler. To date, Kenya Kwanza has failed to name the leadership of his team as a way of stonewalling. Number 4, last evening, we learned of a motion drafted by Kenya Kwanza leadership, allegedly aimed at setting up a joint select committee in Parliament. The motion is in absolute bad faith for the following reasons. A, we have insisted on an extra-parliamentary process in view of the strictures of debate in Parliament. We will therefore not participate in any such parliamentary process. B, the motion is disguised as a product of bipartisanship, when in fact the leadership of Azimio in Parliament were neither aware nor consulted in its drafting. C, the motion purports to name members of the minority party to the so-called select committee without any reference to the minority leadership, in violation of the standing orders of both houses. And D, the motion purports to set the terms of reference and scope of the discussions without any reference to us. Kapurwan wani motende gi weche mag twak ni jatend piny Kenya William Ruto kwayo gai mar azimio Raila Odinga mondo were kod ng'anyo kendo chiw thuolo ne komiti matayo twak e kind piny owacho kod azimio kaka yor kelo kwe e piny Kenya. Ruto noloso e kinde manyo bago nyasi mar oganda jo-Islam mar Iftar e paljot mar jatend piny Kenya Nairobi kendo yango ni kabedo machiegni kod Raila Odinga kendo nyalo kelo kwe kod achiel mar oganda jo-Kenya oikore mar luonge ni owadgi nyadipar. Ruto koni ng'anyo osekelo lala mar ngima kod mwandu kaluwore ni piny owacho mare oikore mar tiyo kod jotelo duto ma ok odewo duond buche magiwuokie. Olero ni ting' maduong' magengo en neno ni Kenya obedo kod kwe kendo jopiny oyudo dongruok. Supkem, Jamia, from the cage of minority. Sisi wote tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya ndio tuweze kushughulikia yale mambo ya muhimu. Tupange uchumi, tupange kilimo, tuzalishe chakula, tuzalishe nafasi ya ajira. Tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage na mambo yale mengine yote ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya. Niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hii kiwango. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike,
biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. Komiti mar od bura mamalo mang'iyo kaka itiyo kod omenda kod mwandu jopiny dwaro ni onon kaka noti kod siling bilion 15 mag mbolea ma nengogi oyueyo. Omenda go ne oketenge ne chenro mar pogo mbolea e bwo migawo mar pur. Jakom mar komiti no John Badi wacho ni giseyudo ng'ur e wi chenrono. Komiti no dwaro ni lipot mar nonro e wi omenda go mondo mi ochwal e thuolo mar ndalo 30 mabiro. Omedo dhi nyime kamoro ni lipot motim gi Institute of Economic Affairs opedho moko kuom fuok e chenro mar kodesa masinde mag thieth makoro omono chenro no chopo kare duoko kata kelo duoko maber madwarore ne jopiny. Koloso e kinde yango lipodno, coordinator mar IEA John Mutua wacho ni masinde mathoth pod ok ti godo e ute mag thieth kalore ni gionge jolony manyalo tiyo gi masinde go kata obedo ni ute thieth ni kod dwaro mar keto ge e tich. Jokanyo koro dwaro ni mondo mi orang matut moko kuom ng'ikruok manitiere e winjruogno kapok otime kendo e thuolo mar higni 3 mabiro. E winjruogno mane ogo kogno e higa mar 2015 e kind migawo mar thieth kod kembe mauso masinde mag thieth. Kembe go nomi tich mar kodesa masinde mag thieth mag tuoche kaka mago mag lab mitiyo godo e thiedho jotuo moewore, masinde mag bero e kind mamoko ne counties maromo 47 duto mapacho ka thuolo mar higni 7. As a true position by the vendors and the ministry, but this is the actual position. So that where we have machines that were never placed on the ground, we can be able to tell the ministry, you cannot say that you are renewing a contract for a machine that has not been utilized for 5 years. And therefore, we would like you to negotiate that for the period this machine was not utilized, that should be waived so that you have a fresh contract for those machines. So the fact that a needs assessment was undertaken, and yet we have cases where machines have been delivered but are not being applied or used, is an indicator, obviously, that the needs assessment exercise was not consultative, or it was not done comprehensively. Jochiw thieth e kaunti ma Mombasa obwogo mar chako yanga ng'anyo margi kiny tich adek. Poni tend kaunti ma Mombasa orem chopo singo mar chulo gi osara mar dwe mokalo. Jochiw thieth go koni tend kaunti no serem chwalo omenda mag NSSF, NHIF kaachiel kod omenda mag chulo gope mane giolo e thuolo mar dweche 4 mokalo. Giywak ni nok mar omenda omonogi chulo udi kendo rocho chenro magi ma pile pile. Gikwayo tend kaunti ma Mombasa mondo ruch chudo margi kendo migi duoko mochwere e wi chudo mar osachgi mosebedo kane kod rochruok. Sisi wenyewe we cannot get the services that we give. That is the saddest part. Mimi leo nisema nenda hospitali, I will not sitapata service. Na mimi kesho natakana nikuwe kazini nione mgonjwa nimpatie hiyo service. You can imagine the kind of hustle we are going, we are fighting. When I look at parents, when I look at mothers, when I look at husbands, it's really depressing. Hiyo mambo nyingine ya pesa ya exchequer sisi hatujui. What we are interested in ni kukuwe na at least conciliation between us and the county. At least to do what is happening. Because all we knew from December is that we'll be receiving our salaries on 28th of every month. Na sasa mambo ndo haya. Budget ushajipangia, unajua by 5th wewe utakuwa ushalipa rent, ushalipa kama ni msichana wako wa kazi, ushajisort upande ya fees ya mtoto, lakini saa hii things zinaanza tena kuregea venye zilikuwa tu zamani. Ujumbe kwa bwana governor bado tutawaambia kuwa jaribu kuangalia kurudia ule mkataba wetu ambao tulisign. Najua alikuwa ameongea vizuri na benki ya KCB ambayo ilikuwa itugharamia mambo yote. Hatujui kulienda vipi na hajatuambia kulienda vipi, so sisi kuamua kuwa tutaenda mgomo baridi ni haya malilio yote. Governor mar County ma Tharaka Nithi mabende jakom mar komiti mar governors mochung' ne weche mag thieth Mudhomi Njuki ojiwo twak e kind governors kod jochiw thieth ma obwogo mar ng'anyo jumani. Olero ni ng'anyo mar jochiw thieth biro rocho chenro mag thieth ne jopiny ka okwayo jokanyo mondo mi otwag mondo giyud duoko makare. Bende okwayo governors mondo mi omany yo mar chulo jochiw thieth kata obedo ni counties pod onge kod omenda.
situation that we are confronting is that should we go on strike because resources are not available, and we know the reason why resources are available, what we have built in so many years will just go to waste because we will definitely slide back to where we were before, having invested so much in health. And I want to make it through this forum, or rather to announce through this forum, that as CUG we are concerned and in consultation. We have a reconciliation committee that is at the moment is engaging these unions on seeing how we can mitigate and lessen the pressure. Jolupo e sub-county mar Achwonyo nyiso luoro kaluwore kod tho mar rech ngege matindo makoro medore e dhowedhe ariyo makono ka midhiero masani nyotimore nyoro kod kawuono machiegni kod Kendo Bay kod dho wath ma Kagwa. Jodak makono lero ni nyogi chako chich bang' neno ka winy mathoth fuyore e dho nam ka moko wuok gi rech ka giting'o e dhogi kaluwore kod jakom mar dhowedhe mar Achwonyo North Ibrahim Kasera. Rech osebedo katho e dhowedhe makono kochakore tich ang'wen juma mokalo. Jolupo go kwayo kar timo nonro mar weche mag lupo Kemfri mondo mi odonjre e wachno kendo oyang gima nyalo bedo ni kelo tho mar rech e nam Lolwe. Jakom, yes. Rech gi osebedo ka tho ma wan bende omako dhowa to kendo otho mang'eny makata kikompe gi mar kecha to mang'eny ahinya. Omiyo wasebedo gi buok ahinya makata jolupo bende wuoron to bende higni mabiro gi eki kaponi gino dhi kamaeri gin gibiro chomo kanye. To dhowedhe mosechakore mwanene mosemiwa report en Kagwa Seka to gi Kindu Beach. Dhowedhe ariyo gi moseyudo ka tabu ntiere. So kwang'e ni onyalo biro mako dho nembe gi duto te kata en ka kuonde kende momako bate sechegi to report waseyudo kuon dhowedhe ariyo gi eki. Kwang'eyo ni rech ni ang'o manege kata ang'o momiyo timore kamae tiyudo ka nyaka joma ni kor gweng' kawe dhi kode mier. Koro kwang'eyo ni effect mane monyalo kelo. Obila e kaunti ma Kisumu tema pedha ne jotich ariyo magin acheje nek mar miyo majagni 75 ma anyuola jo-Ahindi manyocha ne ondikogi. Wachore ni jotijego nyocha gin ji adek, jal moro to osetiyo ne miyono kuom higni 20, machielo osetiyo ne kuom higni 8 to kod miyo achiel mosetiyo ne miyo makoro wito ngimane kuom dweche 4. Koyango wachno jalupo CPD ma Central Jackton Mango wacho ni apedha dhi nyime mar ndhiyo achejego. Mango kwayo jomondik mondo mi oluwre gi chik e kinde ma gin gi gwandruok gi joma ondiko gi tich. Ng'ama chielo ma mama osetiyo kanyo kuom dweche 4 to kata mna watchman ni be osetiyo kanyo kuom higni 20. Koro waluwogi gin jomo wang'eyo, gin jomo ng'e, nitiere leads, nitiere gik manyiso wa kuonde ma gintie waluwo ma watiyogago mondo wafweny kuma entie. Giko ne wabro yudogi. Wakwayo mna jok mondiki matiyo ne ji. Gibed ni kaponono gin gi wach moro to konego gichop kama koro gikawe ngima ng'ato kendo mama ma hike ng'eny ma jahigni 75. Gimotimre momiyo gitimo makamano ok ong'ere nikech mama no be koro ok nyal miyo wa report. Jagoro maduong' mar riwruok mar Chukdar e pacho ka Isaac Andabwa wacho ni gibiro chwalo bura e doho mar donjo ne ogai mar obila Jafet Koome kaluwore gi tho kod monja mag Chukdar ma kinde ka kinde. Kolose kaunti ma Kakamega, Andabwa wacho ni Chukdar mathoth osenegi e kind thuolo mar higni 10 mokalo to onge okang' moro amora mosekaw mar chwalo buche ma kamago e doho. Omedo ni onge acheje moro amora ma osedonjnegi ka Chukdar ma kamago to kinde ka kinde yudore e midhiero mag monj kod thoe e yoregi mag tich. Jagorono bende okwayo piny owacho mondo mi okaw ting' mar timo kopo mogik ne Chukdar mosenegi. Mimi kama mtetezi wa bawabu katika nchi ya Kenya, tumengoja justice kutoka kwa polisi, hatujapata. Bawabu bado wanauawa tu. Kwa hivyo ili tuonyeshe kwamba serikali haifanyi kazi yake, yule in charge of the police hafanyi kazi yake, hatuwezi kukubali ya kwamba bawabu wanauawa kila mwezi na baadaye hatuambiwi
nani ameua bawabu. Kwa hivyo napeleka IG kotini ili kumwamusha ajue kwamba bawabu wakiwawa, wakienda kazini kutafuta unga ya familia, wanaaga, wanawaacha wale familia kama wako exposed kwa shida mingi. Na mnajua jinsi nchi ya Kenya iko, cost of living imeenda juu. Team Marshik Union Nairobi magen jobag tuke hockey bang Vaisaki tournament. Karamag Vaisaki tournament dhi mbele gi tugo maber bang loyo team mar London Tigers gonde abich kumachielo lap Marshik Union Club. Tugo machielo mabende ne obagi odiochieng' mar adek mar tuke gi team mar Kenya Police toloyo team mar Matadas mawuok e piny mar Malaysia gonde 2-1. Police ne chako tugo makare kendo yudo gol mapiyo e dakika mar 7 kokalo kuom jatugo Brian Kitum. Robert Masibo nomedo ne team mar Police gol mar 2 e dakika mar 42. Moyo timbe 10 yuore tuke mabiro dhi nyime nyaka chieng' Jumapil. E tuke mag lig maduong' mar piny Ingresa, klab mar Liverpool noyoko klab mar Leeds gonde 6-1 e alap ma Anfield